jakonyna, ine mirito ngimana, ine mimiyo kana luor. Nyasacha pile an gi chir. Ahero Ruoth Nyasaye nikech owinjo ywakna kendo owinjo kwayona. Adiero chiko ite ni lemona e sa asaya makwane. Tho nene otweya gi tondene kendo masiche mag liel noluora. Parruok kod kihondko nomaka eka nalemo naywak ni Ruoth Nyasaye kawacho niya, ahombi Ruoth Nyasaye, yie mondo iresa Ruoth Nyasaye. Paruru jotendu maneno wachonu wach Nyasaye. Paruru kaka ngimagi ne chalo, ituru yie mane gin-go. Paruru jotendu maneno wachonu wach Nyasaye. Paruru kaka ngimagi ne chalo, ituru yie mane gin-go. Ruoth Nyasaye iber kendo ing'won. Adier Nyasachwa en jakech ji, orito joma ok nyal konyore kendgi. Ene okonya kanene an e chandruok. Ayaye chunya, bed gi geno kuom Nyasaye. Nimar Ruoth Nyasaye osebedona mang'won, oseresa e tho kendo omiyo aweyo ywak. Bende osekonya matienda obedo motegno, ok anyal chwanyra ngang'. Kuom mano abiro wuotho e nyime e piny joma ngima. Weduru chike magalagala, weduru chike mag ligala, weduru chike mag chiemo, ituru yie mane un-go. Weduru chike magalagala, weduru chike mag ligala, weduru chike mag chiemo, ituru yie mane un-go. Ang'o madachiw ni Ruoth Nyasaye kuom ber duto mosetimona? Abiro kelone misango miolo piny, mondo agonego erokamano kuom resa. Bende gik mane asesingora ni abiro chiwone, anachiwne. Abiro chiwone chokruok mar joge duto. Abiro chiwoni misango a Jehova Nyasaye. Abiro chiwoni misango ma erokamano. Abiro lami ae Nyasacha.